recommend. Apisas mag duol mar EACC omako jalup komishona Maganze ma itudo gi mibadhi mar kwalo kendo uso chiemb kony ma nengone romo siling 520. EACC nomako Teddy Buya Bonaya ne kethono ma iyango ni ne otimo kane otiyo Tana River higa mar 2020. Buya itudo gi kuo mar gunde 105 mag ochele, gunia achiel mar ochele gi gunia machielo mar oganda. Chiemogo ne gin mane uwinjore pogi ne familia mochando e sub-county ma Tana North sub-county. Ichano chwale doho ma Garissa. Piny owacho chako chenro mar